To gweno mar kwer, chame kitang' ahinya. Wadwa chake kuom wach mag tho. Chi owadu moro chuore nosetho. To okelo wiye nosea Iria. To wuon biro tho. To okawi ni in yuore. Tidhi chamo ne gweno. To okeloni wiye nosea Iria. To kisechamo gwenoni, to oluro uwinjre kode ni dhi chamo ne gweno. To oluro kelo ng'ato tieko kwech gweno ni. Itieko kwech gweno. Ee, ng'ato dhi tieko ni kwech gweno ma ichamo cha. To in tichamo gweno, tiongo duol. Tidhi nindo od chiegi, tibedo achiel gi chiegi, inego dhakono. Mano chich gweno cha onego chiegi. Aya, idhi chamo gweno ma itero wadu moka ore. Ka ore otho, kata mar mare. Tin ori notho, to kichamo gweno, tibulo gweno, to uchamo kode. Gweno no negi gi chira. Mano nigi gi chira. Ee, gweno nego ji, kendo ok en mriambo. Chich gweno osenego ji mang'eny. Haya, gweno montie kae dhako chuore otho. To ayo lage. Tin yuore. Iyudo kobulo gweno jalako, en to ok oneg yuor dhako. Gweno manego yuor dhako, gweno ma dhako otero go tipo, michamo, tidhi itho athoya. Gwend Lerna tipo, lerna matin ka tero tipo tie ng'eni ni rowere ma Dhako sani kolag, Eh. donge oluwo yo dhi thurgi. To ka yo thurgi ler, timako ne gweno oduogo go. Gweno kata kidhi kanyo ka in yuore, ok icham. Ichamo to negi. To gweno kiyudo ka ng'ato, ka en ng'at ma libambau, olago chi owadu, samoro in midhi dwaro ng'ani, en to ichame. To nyathini, ng'ama noluong ne rembi to ok ocham gweno no. Ee, gweno no en mana yuor dhako. To nama obulne ma ter cha, ema nyalo chame go dhako. Gweno kata nyathini ok bil, kata chi wuode ok bile, kata nyakwari ok bile. Ok bil. Eh, wach mon kama tinde wakelo weche moko ni ji lemo. Ori otho. Pok idhi ywak. Tibulo gwen kacha to nyithindi gichamo gweno kacha ma obul kacha kata ma obul jodala. To raia gichamo gweno to pok idhi ywak. Gino nego nyithindogo. Nego. Kapok wuon gi ochamo gweno, ok oyiengi chamo gweno ka dan gi. Mano iyudo kaka gweno rakweche. Neko. Ijachode. Ma ulose kacha cha. Wach mar oketho gunja. Ichodo ga chi owadu moro. To owadu ni otho. To koro chieng' mibulo gweno ma yuoche dhako. Donge itede gojur. Tikelo in in iriek kabisa isomo iriek kendo iwacho kisungu. Wacho mago onge. Nyago onge. Tichamo gweno Mano- ni mano kae. ok nyal timo Ichamo gimoro. gweno ni gojur ka. Eh. Abal ichwe mak ipielo gweno ni. Gweno ni negi ma kata itim nang'o. Ng'ama chodo chiegi ok cham gweno e liendi. Dhako milago kata inyuol kode kotho ok icham gwend magengane. Ok oyieni. Ee. Mago e gik ma gwen gi dhogo go ji. Gwen gi osenego ji mang'eny. To kikalo moro, sani jomoko oketo wigi yawu madongo kelo wigi dala. Ni gin gilemo. Tibulo gwend wuon gi. To min gi pod nitie. To tamre no ok oluw chike. Olemo. To oweyo joma luwe gi wigi ne moko ema chamo gweno. To gicho orite. Ka chiemo min gi tho kapod ongima. To obukre to chamo gweno ka. Dhi nege. Ni we ma orna makichamo. Koro gweno nigi kweche mang'eny. Ee. Owadu okuongo nigo dala. Tigo dala. To kong'ama ka ujo mabeyo, to chieng' ma isego dala ka in e boma maduong', to owadu obi dala to kik ibul gweno, ucham achama alot. Alode gi ikawo akawa alodh bo, atipa, moko mayudo gi to uchamo. Koro chieng' ma owadu ne rwako dala, to bi ucham ka uchamo gweno. To kikwongo ne rwako dala bu nisebulo gwen ka bochamo. To in mitin. Bas chieng' morwako dala ni tidhi chiemo kuro, gino biro negi. Kech nisekawo duongo te mane en go. Ma e pip. Koro gweno neko. Koro gini omako kijande. Jodongo moko be nitie momako ma jok lutu. Chama chama gwen gi abal. Koro amama ma sani ohere ni riegi. Udhi wuoth. Mana mine mawacho ma mon ma chuogi notho gi. Donge yuoche odhi ywakne. To koyudo ng'at madhi chamo ne gweno, tibulo gweno tikelo e kiwanja. To moro wacho na na to mago ok adew, ochamo gweno ni. Gwende gweno mobulnu ka chuo nyiekegi, joka nyiekegi. Donge a gidhi gi yuochene. To ng'at ma chomre gi gweno ni cham kaka yuo dhako ni onge, to ochamo gweno mobulu kodhi ywago wuon nyieke kata min nyieke. Abala chira nodhi nego dhakono. Aneno konego mama marach ka iye okuot. To na chich gweno. Chich gweno neko. Gweno osenego ji mang'eny kabisa. E gweno no en winyo matin to janegi ji. Ok itho chame achama bana. Osehinyo ji mang'eny. Gweno nigi kweche. Koro gweno makelo ni kabisa marach kabisa gweno ma dhako otero tipo. To jolako gi be moko wuor. Dhako e thurgi gweno to orumo ni gweno tin. To dhao cha we gweno moa go thurgi momiye mar tipo. To mako gwende e ot ka bulone onego dhakono. Aneno ka be jaduong' moro onego go dhako karwa. Dhacho okelo gweno to kuno no gweno tin to dhacha bende fuwo mako ok openjo. To we gweno momiye cha to koro opidho. To okawo na gwende mayot. Emobulo. Chira nochando mama ni nyaka onego. Gweno moa ka mar mari bi pidho. Awuonda ni o dhako ni isetero dhok thuru gi dhako. Ma dhako koro udago, Nyasaye osemiyo kata nyathi achiel ariyo moko. Koro un gi nyithindu. To dhako odhi thurgi. Omakne gweno. Omakne gweno. Niten wuon Atieno gi cham. E tene wuon Atieno gi cham. To dhako be wuoro omako dwa pidho. Ok ober. To gweno minyalo pidho ma nyakwaro. Kane isetimo yore makucha, en to komakne gweno nyakwara kata chuora dhi kata nyie ka dhi pidh gweno ni, en to opidhe apidha dala kanyo. Timako ne nyakwaro. E nyakwaro. E ok ne nyargi. Mugogo bende ko gweno thurgi. Kapok chuore onyuome bochamo gweno. Kokelo ka. To onego go chuore ni. Ne kaka gweno no dhogo. Wuon Atieno ne minwa omiya gweno moro ka. O mondo akel wacham. To nikech gweno rasiso. Rasiso. To ne min Atieno nega nega. Nega nega wacham. Nega mane ma wachamo godhiambo. Onegi kata nyako kowere go chuore. To gwende mane opidho. Ko nyako madwa dongre to kik okel gwen go dalagi. Gwen go odhi ous. Kech gwen gi. Ma samo dhako chiegi no odhi wuoth. In mi ywe igwo mi bwo tanda kiwe chieth gwen. Gwen miseywe chieth gi kendo iduogo ikelo dalau na. Chal kaka dhiang' mowari keny. Mane oro osenyiedho. To keny okethore. Ok chom kode dala. En idhi use ausa. Odi donge nosenyiedho dhiang'. Ibende samo mare mane nyiedhega. Ibende iduogo igwo mi bwo dheni. Chich dheno biro negi be. Chak dheno biro negi. Ineno gik manego ji piny luo. Mago chiche. Mago chiche. To kine gweno mineno michayo ni. Machak rangach. Ma wadonjo gocha. Joluo donge ne chungo rangach. To kini ikawo na siala. Tiriwo gol mambele no. Rangach mochung bori wiye no. Rangano kech. Jodongo donge bulo gweno e tiende kanyo. Tichwero remb gweno kanyo. Ara dhi pudhe. To onegi. Onegi. Nokuong'e. Remb gweno mane ochwer kanyo nokuong'e. Gweno. Gweno en gima rach. Koro kamubule gweno, kata kamunege gweno, ok en gima yot. Gweno en gima rach, gimomiyo gweno rach. Gweno ma joluo moko ne timo go loswa. Kata ka dhoudi moko laro lowo. Tidwa nodar jogo. To nidhi kuom joma riek to koro nodhi odwar kit gweno machal kama. Ema ologo loswa ne jogi. Mano gima otimore kata piny Uyoma ka jo Uyoma lawo piny gi josakwa. Ne gidhi na Ogalo ir Ogalo nosewe. Ogalo wacho ni dhi udwar gweno madichol. To uter wi got Naya. To ka gweno notocho, to jo Uyoma nodar josakwa. Ka gweno ne tocho, jo Uyoma dongo odaro josakwa. Gweno madichol man gi tong' 7 to noyudo kotoyo tonge go te. Ne kaka gweno nigi dhoch. Tong' 7. To gweno. Kane okel maiti. To kacha donge ni ko joka gi gweno. Gi gweno ma gweno ibole ok ochopo e dala. Ibole oko. Ibole. To kaka joma gonyo ok owinjo dhowagi. To gidonjo kodi ote to gitime na. To gichame kanyo. Ibole. Ok oricho gweno ema gweno maricho. Manyiso ni gweno ok en winyo ma kata ber kiyudo gweno mar e kor pap ni mako idhi dala ni dhi chamo. Gweno kinwang'o gweno ma inga inga. Tang' gweno na ahinya. Kata gweno kodonjo dala ni magalagala. Kik imor kode. Ikia luswa motim, motim kode. Kik imor ni gweno kodonjo dala ni ing'iyo bathi kode gotieno kaka to koneni. Otieno kena pala wang'ol gweno. Gweno moro ayudo ka. Gweno ma luswa. Joma chon ne nigi dhoch. Ma kane ni ng'ama ong'e mang'eny saidi. Mitamo ji. Gia kabisa poth ma kata ko baji to kimak, yath ok maki. Tikawo mano oduma. Gulopo oyala. Tiriwo go bilo. Tiwiti dala ni koko gweno kasama jogi chiew rito wacha. To kigolo gwen, to kor kode thuoni ma dala gweno mineno ni. To gweno cha chamo oduma cha. To ka gweno cha tho tichamo, adhi chomo ya kithatho. Kithatho? Mago ne timre e sewa kae, piny Alego ka. Onego ji mang'eny, gweno gima rach. Kata kineno ka in gi thuoni ma dala. To lal gweno mosedak e dala. Olal botieko ndalo 2 kata ndalo 3. Akipo ka gweno duogo. To oduogo kata kong'ad tiende. Kata kokurie kone. Kaw gweno no dhi us. Kik ibule brush achame. Onyalo tieko dala nitie kia gimomiyo ng'ato ong'ado kokurie kone. Oh, man ema ng'ato ng'ado. Irigo. Basi we oduogo. Gweno ma dala ok nyal lal bitiek ndalo 3 oko to duogo. Mano yidgo. Mano yidgo. Chalo kaka winyo makech kabisa kabi. Mwaluongo na rumno. En kodonje dala. Kaka ing'echo, onyalo duogo dala no te. Onyalo ketho dala te. Oketho. Aneno kodonjo dala jaduong' moro gore na thuono dala. Bochapo jaduong' no jaduong' no nogwenye. To chapo saidi. Jaduong' no otieko na higni 3 piny. Noyudo na ng'at mariek ema nokonye. Koro gweno. We tho chama chama gweno. Abana. Gweno mayot chamo. Madwa nyiso oganda man ka madongo man ka nyaka mine. Wayu otho. To jomiluongo ni wege ni okelo akocha ne riek no tho. En to chameuru. Gwend mugogo. En ok oneg ng'ato. Kata unu wayu to wadgi. Kuchame e liel. Ok onegu. Gwend wayu, gwend mugogo gi gwend okewo. Bas, mana kaka iwinjo nyakwar Mgajwang', wadwa ma bede yuo moro matin. Nyiri mana manok, kata ka ng'eny to dakika achiel. Kata oduogo mana kama waweye godo no endo. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kango ni miti, ile miti ngumu sana ilikuwa inapatikana hapa nyingi. This family ndio wamefanya hii kijiji naonekana kijiji kabisa. Jaramogi was a polygamous. He had 4 wives. Kenyans, we lived with a human spirit, not a common human being. Personally, I didn't know that he could go before me. I knew Jacob was going to die, but not this time. And even that he could go before me. My thinking was that I'll die and Jacob will take care of my funeral. I want to name Raila something which cannot be cooked and eaten by human beings. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa star 860 star 419 hash to par niya Ramogi TV en od jower duto te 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 te. Nyakwar Mbuyu mana kaka naseng'isi ni wabiro mana yueyo kuom nyiri manok kata dakika achiel kende chande, wachak waduogo ka mondo watiek ni bath mbaka nyakonchiel kuma ne gima ne wagoye mbaka chande. Aneno kaendi ka Oloch Kwaga Wuod Uriri nyisa kaendi ni Rabala Kwase aneni e wang' jowi kendo aneno ka udhi nyime kaendo gi chenro mar 111. Oloch Kwaga erokamano, erokamano ahinya ahinya. Achako aneno kaendi o Sophie mar Homa Bay. Bende nyisa ni Kwase wuod Gachieng' aneni wang' jowi kendo aneno kudhi nyime gi twak. Bas, kadipo ni nitiere gimoro ma dipo ni ing'eyo motenore kod weche mag kweche mag gweno, kata gimoro dipo ni ing'eyo, kata penjo moro amora nitie machando dhood chunyi kotenore kod weche mag gweno, nonego idhi cham gweno ka jaduong'ni, kata ka mar mari onego idhi chame gweno, kata tho moro otimore to udwa ng'e kaka onego bed ni ichamo gweno, mago te ikete mana e Ramogi TV kaendi, chenro mar wan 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 kaendi, kato wamiyi mana duoko e yo makare kabisa kotenore kod weche mag kweche mag gweno goendo. Owuod Alego ni wacho ni nitiere gweno maber. E gweno maber en ma wayu. Mar wayu. Wayu kata nyamir. Mano ber. To gweno mapod aduogo nini? Nyiri masani mosomogi. Gi chuo mariek ahinya nodak wokogi. Gi jorund chuogi. Ka chuori obiro, to kawo gweno mowang' emotkeli mbele dichuo. To dichuo ni bende ok nomi chik. Ochamo gweno wang' to ochamo gweno moted. Gini dhi nego dichuo gi chira. Oro ok cham gweno adi kamano? Kama ariyo. Ariyo. Kochamo to biro luwe gi chira. Makata ted mana gweno ni gwen gi te gin thuon, thuon ariyo, ok ocham ariyo gi? Ah, chamo mana achiel. Ochamo mana achiel. To gweno be kudhi liel, udhi ywago dhako, to umiu gweno mathuon, kik ucham gweno. Kech koro ukia gima udhi ywago. Ka en dhako, ibulo na gwende. Ka en dichuo, nyabur. Nyabur, ehe. To ka en dichuo, thuon. Tibulo. Gi gimo madwa gole nyikwa Ramogi, ma gigede e gwend Magenga. Magenga onge clan ma jaluo. Ma Magenga gi loko od Okola, onge gima konyi pi chik luo ka. Magi ne gin ukora. Ka jaduong' otho e dala kata mama wuon dala kaka koro mama ma dala ne ni onindo, to jogi chieng' moyang' dhiang' ma dala, to gibulo gwend dala, to gimi joma giluongo ni wegegi ocham gwend min-gi, oyaw ne ocho ocham gwen. Giwe loro. Ka gitimo mano, to joma nigi thuolo ka negi kosechamo gweno, chuo monde gi cheg monde gichamo gwen. To wach mobu Magenga, Magenga en ukora moro mane notim ka ng'ato otho. Tiwa ni a to an wabudh liend ng'ani koyo. To umoko mach, to nya mama ng'ato wacho ni wakel gweno, to mama moye jige ni a wabuk wapuknu kuon moro ucham go gweno. Joluo odhi ogure e chik. Loko ot miwinjo no. Gitime sani to gitime e yo mobam. Mon gibiro ga loko udi ka, to loko ot iwuonde no gawal mabat mondo yaw oche odonj. Mabat ni odwa wale mondo yaw oche odonj. To dok e odni tumba maongo dichuo. Kata gweno mobulo ka yuche ochamo onge. Ode madwa gungo biro chiemo e odni, tima dhi tieko kwech mabat manoloko. Koro kiseweri gi wach laku, waweya kata ot we loko, los alosa udi ka en ot mane imuono muon, ka en ot mibuko, buk ot, iluong yuochi to chamie gweno, to oche ni odonj. Loko ot go mago gin ukora. Mag jolaka kawo, ikawo yuori, abende aluro ne kaka jong'ora. Tiwacho ni kara kilo menya ni laro koda yuora ni, koro agero ot miluongo Musena. Mano e gima nokelo loko ot. Loko ot ne ochakre mwaka 48 kasetimo research mara, to nongo ochakre gimo mwaka 48. Koro gionge chik. To gimono gweno ni, gweno to neko rabana. Gweno neko? Gweno neko. Kik imak dhako, kik imak gweno ni nyari kapok chuor nyari ochamo gweno dalani. Tibende ng'ama dichuo, kik ng'ato wuondi ga ni dhi chamo gweno. Tiwe gweno moro dalau kama nonindo. Ara nen kukalo gweno moro, to ubulo machien. Jok mochamo gweno koyo biro mako. Masani endi kuom ranyisi, ka dipo ni wuonu, kata ka ne utero dhok thuru gi minu, to nok ochamo gweno, to in owuon owuon ok inyal dhi chamo gweno. Gwend kisera koro rach moloyo ma liel. Ka urne kochamo gwend kisera thuru gi mer, bo tho ma kochamo, to mer pod odong'. Bidhi nyombo bichamo gweno thuru gi mer, idhi chamo gweno thuru gi chiegi, bumer ni obiro tedo ni ka. Gino biro negi. Maminu ok onego bed ni tedo ni. Kaka ne iwero chamo gweno, we dhi chamo gweno thuru gi mer, dwaro los gi mer, olos gi yuore moro, odhi ochamo gweno. Kucha. Koro yawunu biro chamo gweno. Fadhali gweno idonjo go simbo kauri go dhiang'. Ka dhako cho duogo kia korgi to dhano tho. Kago dalana jaduong' kilo wuon menya. Ago dalana. Ne an kawuonwa. Nitie gwen mana apidho. Mane oluongo nyinga. To ne an kodgi kawuonwa. Ba anyalo dar gi gwen gi endi kawuono kucha adhi godo dalana. Mago magi. Kata dhi gi dhogi idargo. Idargo. To ka gin dhok ma pod inyiedho, tiwegi bi giduon. Nyithindgi koro ka giseduono pod iwegi aweya kamir kato ka nyiroyegi osechot. Ma koro kik gidhodh min-gi, kaw dhok idargo. To dhok be kika in gi dhok mang'eny kik itar dhok pep kapod mer guon nitie we dhiang' achiel mer kae. Obi onyiedhga. Iwinjo? Ok ina jama sani kata ka udi ogo dala. To kibiro rwako dala udi, tibiro chwado achwada. Kane ber to jaduong' biro gi dhiang'. Ubiro twecho nuode. Manyiso ni chik oyiena mondo adar gi gwenda gi. Idargo. Idargo. To kana na udi mago yaregi. To kane gi ok ne pod gin kawuonwa kucho. Mago giki. Idargo. Thuoni ma koyieni mondo kog mwalo. To mar wuoru kok malo. Iwinjo ni thuond gwen ariyo ok iriyo seradi achiel. Ka in ka wuor to thuondi ni opong' to iriyo od mer malo. To dala ube ka intie ok ilos kul mwalo. To wuoro loso kunde. Seko biro betie. Dhok te bedo ka kawuonu malo. Emi ywaga ni wuowi maduong' kane go dala to yware mabor. Ka rwadhe cha oduogo, ka rwadhi ineno kopong' to ma wuoro opong'. Duogi ka higa ka to chiemo moro oneg ma mari konego ma wuoro ketho kari. Dhi dheri konego dher wuoro onego dheri kari dhi ketho kari. Koro ok ber. Ka pod adak kawuono gwenda bedo kanye? Ma thuondegi malo. Ma thuon ok abed go e simba. Kibed go e simba. Ineno jaduong' miluongo ni Mkidino. Ka Ariaso to biro kweri wuon gi kane odhi kawo yuore. Bugwano ma thuon okok e ot kanyo. To mako to turo dang'u to penjo ni thuond gwen adi makok e odni. Ariaso okwera akwera na Ariaso. Mano gweno michamo achama. Openjo to thuond gwen adi makok e ot achiel an ka athuon to geni thuon gweno mobe kok ka. Ok timre. Winjo. Thuon kipidh ka or mwalo. Kul be kipog guor. Kul bed adi dala? Achiel. To chieng' midar gi dhogi, ka gin dhok minyiedho, be dhogi odhi. Idhi waro gi dhok ikeny. To dhogi nosedoko madongo to awayo jogre gi lak. To ka dhako be nonyuol ka, kik iwar dhogi. Dhogi odong' kuom rahiage. Dhako monyuol ok war ga kenyne. Idhi go dala, to gweno mane kuong igolo onge ni kaka higni machon joduo kane dhi go miere to ng'ato kuong golo nyagweno moro kata nyathuon moro otero odhi tweyo kama kiny ogedie. Odhi otweyo kama kiny nogo e dala. Oduogo oduogo kiny kogwang'o chamo. Kanyo ok gedie. Nang'o? Kanyo juok osebede. Juok osebede. Kata kiyudo ka ng'ato opiel lowo midwa dhi gede. Weri gi lowono. Idhi go dala gi mrima. Ng'ato kodhi oko maduong' Ka bolosre losruok maduong' kama idhi gede. Weri gi lowono dhi ged mane moro. Mano juok. Mano juok. Aya. Lowo midhi gedie ni. Un yawuot dala. Umondre. Bugore buchwerre remo. Koro iwuok go mrima. Kanyo uchwer remo pod remo kaka ochwer pok olos. Tidhi go olgala. Iketho nyithindi gi. Idhi go dala gi remo. Dala no onge gima dhi konyi bora ng'ato ketho dala to niwuok go remo. We bo remo cha kwe. Akidhi go dala. Ok ine ka dala ne ng'ato donje gi remo. Tidwa na jama nyasi. Gwen rombo go gweno. Gweno ne mahoso gimoro amora. Gweno e gir mahosio. Jaduong' otho e dala. Chieng' migo wiye. Ibulo gweno michamo gi wich. Mano na chik jaluo. Mama maduong' otho. Igo wiye. Chieng' michamo wiye. Ibulo gweno michamo gi wich. Ono kata mana tero buru. Ibulo gweno ma joter buru. To gwen gi kane ginindo ne udhi ywak. To samoro maduong' ne en yore moko mako. To ok uchamo gi chieng' ywak. Koro ka jogi bero, tichiko nindo liel. To oche gibiro dichiel. Tibulo mana gwen achiel achiel achiel. Ok ubul gwen thore. Ti jogi wuondo ji ka. Nene kichamo gwend mari, tidhi ywago ori. Pok ichamo gwend kisera tidwa dhi ywago ori. Iting'ri gi kode adek. Kode gi cham ga gweno. In ng'ato achiel midhi chamo gweno. Awuok adhi mana e shopping idhi center kacha. Adhi e center kanyo. Idwa ni cham gwend kisera. Aloko tae. Koro kendo gine chaka duogo koro an abala manyien. Oteri simbi chamo gweno mar kisera. Koro akinjujuri kendo gi kot rapir. Idogo e swanda. Imiyi gweno odiechieng' achiel. We ok cham. Kidwa chamogi tikawo wadu. Idwaro wadu mowinjre ko kabisa man gi duonde. Kata kane ori otho to kichamo gwende, to mari otho to kichamo gweno. To To gwend ng'ama nokwongo tho cha emichamo. To ng'at achiel ni chamo ni gweno mare chieni to odhi oritre e duonde nyaka dhacha noduogo. Chal ng'at mokendo nyi ng'at ariyo. Ok cham gweno adi? Ariyo. Chamo gweno ma achiel ma nyako maduong'. To ma nyako matin cha owadu ma machamo to udhi rito ndalo. Chira en ndalo 21 rabala. Ma kokalo chira norumo ok neg ng'ato. Temineno kata dala ka iya unegre. Wuowi maduong' ogo dhako. To matindo gin gi mon. To wuowi ni kara piny nohingo chon ok chul ga Opiyo Wandayi ne nong'ado stima kuome. Ti wuonde tikelo ne nyako. To olorre go thigo ka. To un to udok ithigo butieko kwer. Ng'ani kochiemo kodu onego ugu monde ute. Koro puonj en dhoch. Katho ka nitie na wach mar dhoch. Milome mane mogik minyalo miyo jopiny kaluwore Gima kod dami wach nyikwa gweno? Ramogi wach gweno, kijande. Weuru tho chamo achama gwen to ma mine matindo. Weuru chamo gwen kuond mudhie wuoth. Tang' nyaka ineno ka gweno keto johorarago. We mor no gweno chiel kado timo tigo tigo. Gweno biro negi. Nitie gweno ma kichamo to kipiel. Kaka gwend chode no chal gi ringo jur no kichodo ga chi ng'ato. Bichame. Ok ichak idhi oko kendo. Iyo kuot ma kiny kitho to ring'o go ok nag umi. Chira no nego ji marach. Mano chiro negi. Chiro negi. Chira neko. Chira kia sombi. Chira kia ni ng'e yath. Chira kia lembi. Chira kia digri. Chira Ni an gi digri mang'eny mokene ka chira nyalo nega. Onegi Negi mi ne. Ara koro kama adwa kelo ni kijandegi. Wakendo kodi kamoro achiel kaka iwacho ni kendo Ugenya no. To waherre kabisa. Wakendi dala achiel to wan sangi to waherre. To in e or maduong'. Nisedhi michamo gweno e od maro. To awacho ni sangi tera wacham gweno. Ka koro itera, in ok icham gweno koda. Chamo na dege. Erokamano, aparo ni ng'ama nigi ite owinjo. Iwinjo wach gweno nyakwar Mogajwang'. Gweno ok en gima ichamo kaka iparo no endo ni chamo chamo oyel oyel ni ne ji oyudo gweno ji chiemo. Ni gweno mit e lembi in ichamo achama gweno kaka iyude no endo. Gweno biro negi nyakwar Mogajwang'. Gweno nigi en rakweche. Kendo en iwinjo kaka kweche ng'eny kuom gweno. Thothne adong' adonga rom gi nera. Mano e kelonu chenro mar wan kaka pile na James Abala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu. Warga chieng' watude juma manyien mobuchako bedo kod chenro machal gi maendi. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 US dollars per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View Travel, moments that matter, memories that last. Gwang' iwito gi lawe, matiende ni gima rach ijwang'o ajwang'a nikech onge berne kata matin.